masani ntiere apis ma Saboti Caleb Amisi gima wacho karkacha wacho ni what should scare Ruto now en atamalo praberio koda beach mag jo Kenya don't believe in his leadership wacho ni kamodong godo dong mana giga chiel mano mar omenda kada financial year to chopo kanye in next election wacho ni kamentiere karka how he intends to reduce this to 49.9 mano mondo mi chop kacha wacho ni bedo moro ma miracle mantiere koro ka odwaro mana miracle mondo gino chopeo makare okono jatend piny Kenya ni onego bed concerned karo nego orange ane iwoni paro mane ma jatend piny Kenya onego bed godo karaka koso magi mana nonro ma ikaw to nego beni dhia kama entiere jok masomo ne paro ikindegi onego donje tich machal nade mano kirango kanyo maka chiel kuom jotelo mano golo paro kotene ko nono ni mar Tifa kamano ifwenyo ni mato Tifa ogolo oyudo pach jopiny but yudo ka it is scientific koro kwanya pengo ni kiani joma tine mano bedo emano timnegi nonro kata joma rom nade iluongo ni scientific koro iluomo ji kama kama samoro nyalo wacho ni no luom joma rom kidhi the next person tinyalo ni ano support care koro gina gito setigo kata mane pinje maoko polls gi kata Kenya ka osetim gi dier election to samoro gi banyong samoro bende giwacho dier koro ker ni gi advisors mang'eny nyowuoyo gidhi ma apaga wich sane kendo nosemede moko kendo mamoko bo setere do kodo neno ka osetere gi do nikech wakili mosiep ne luongo ni Lempa Soinka no wacho ni jogi keta ma iro ka koro tij public service president matiyo jok ma ohero oketo no nyako medo nyaka professor Makau Matua gi ne yie kuro jomo sebet ka pingo rekode koro jo advice to opong kanyo kaliech samoro advice ma wuoke matin kata samoro jogo mi advice to kotigo kech wan gi economists madongo ni kanyo lawyers madongo ni kanyo political analysts madongo en go kaka manyalo advice mando gima nyanyise sani onge nitie jog man kanyo manyalo nyise en mana ni gima owinjo bed ni jogo nyise to kendo owinjo bed ni otim ka ng'ato dhi nindo kech onge siemo biro ere government no ka ng'ato nyithinde nindo kech e ode nikech ok ne okonyal tich to ni tijno ema onge sirkal owinjo bed ni keto enabling environment owinjo bed ni keto chenro ma kitimo gimoro nyalo yudo pesa ni koro kopo ni ng'eny jo Kenya feel ni kata gi mana manade kata gi som mana manade kata gibed mana gi skills machal nade to onge tich ma gidhi yudo onge chiemo gibiro support government koro mane mapani jok ma advisor ker owinjo nyise mondo o lift economy mondo ji oyud chiemo mokwongo kasto ka ji oyudo chiemo to thieth bende obed makare kech ka ji tuo ng'ato nyalo tho nikech samoro yath onge e county samoro iyudo ka ji ogomo jomo winjo bed ni thietho ogomo nikech nitie ywaruok e kind county kod national government gipenjo ni ng'ama winjo bed ni chulo to sama giyware ni to iyudo ka jo wananchi ema hinyre ka iwacho ni seche maliech gini dhao to lum eminyono iyudo ka lum samoro safa koro onge chieng' ma lum biro support liech koro mago gik ma winjo bed ni ker ng'iyo joma mi advice go winjo bed ni nyise ni ji ywak to man samoro inyabedo out of touch gi gik madhi mbele makata kinyisi kata ke awacho ni samoro kineno kata Facebook kindiko gimoro against the government nyaka jok ma sandore ma dala gi ker kata jok ma broad based ma support government ok gineno mani iwuoyo ne president marach koro president owinjo bed ni en economic model ni en bottom up owinjo bed ni ochako gi jok mani piny ma hinyre sani mok nyal chiemo mok nyal dhi osiptal mok nyal chulo school fees ne nyithindgi mondo ne kaka ikele malo kech ka ofele mano to mane manifesto mane gidonjogo then ofel completely ma ka chopo 2027 inyal bed gi option machielo en mani koro option machielo mwinjo wawuoye ni to en ng'a iyudo ni onge kama gigi duto temre uchi kendo irango